Mos Jakwaramogi. Jopur niang' e kaunti ma Kisumu kokalo kuom jachung' mekgi ne opuoyo mokalo piny owacho mamalo koluwore gi lendo mar nengo manyien mar niang' kuom tan achiel ka owuok e siling 3,300 nyaka siling 5,500. Richard Ogendo ma bende en jaked ne ratiro mag jopur niang' wacho ni girwako mokalo nengo ma kamano, mak mana sirikal dine oparo gi kendo ma ochako ochwe omede pesano bede maber ber. Owacho ni nengo mar sukari e chirni ma pacho ka sani koro ni malo, ma sirikal dine ber koketo nengo maber mar niang' kuom tan ka tan. Ne bende owacho ni gin ne bende owacho ni kaluwore kod lokruok manitiere e telo makoro tayo kembe mag niang' e pacho ka, geno nitie ni koro jopur nyalo bedo kod yuto maber. Ka bende ne owacho ni dwaro nitie mondo mi kaber to chor nengo mar tan achiel mar niang' ka owuok e siling 5,500 ma nyaka koro en gie sani mondo tere nyaka siling 6,500 kuom tan ka tan. Lakini kidhi nyiewo sukari e factory kawuono kilo 50 mar niang' ma e baseline miloso go nengo en siling 7,800. Ma tiende ni japur pesa mathin monego bed ni ichulo japur gi sani e tan en siling 6,500. Omiyo wakwaye ni mondo odog e formula manitie mane ji owinjore miloso go nengo mondo ochul japur pesa mowinjore ma en siling 6,500. Matiende ni gi sani beche no ni piny gi siling 1,000 ma pod japur wito madok ne joreg niang'. Omiyo 1,000 ni oduok ne japur niang' mondo japur niang' owinje ber sani ma nengo sukari ni malo. Magi timore ka bende jakom mar riwruok mar jopur niang' e pacho ka Ezra Okoth bende koro ne opako sirikal kolure gi meto e nengo mar tan achiel mar niang' mowuok e siling 5,300 nyaka siling 5,500 kuom tan ka tan, ka bende owacho ni mano okang' maber mokalo ma koro miyo sekta mar niang' bedo gi teko. Okoth ne owacho ni nengo mar nengo Okoth ne owacho dwaro nitie mondo mi koro nengo no odhi malo, kama bende ne opuoyo mokalo sirikal ka koro kwayo sirikal mondo mi okaw thuolo mar miyo jopur gik moko machalo kaka fertilizer e kind mamoko mondo mi koro pur niang' omed bedo kod ndhadhu e pacho ka. Kata kamano koluwore gi meto ma kamano ne opuoyo ka owacho ni nyaka gie sani jopur mathoth osebedo ka nyagore dwaro fertilizers kaachiel kod kothe mag niang' ma koro sirikal onego bed ni koro wuok oko kendo timo mapiyo kaka nyalore e neno ni jopur obedo kod fertilizer kaachiel kod kothe mag niang' mondo mi sekta mar niang' obed gi teko e pacho ka. Omiyo wamor kaka jopur niang' nikech wadwa niang' sani koro mondo mi jopur omed donjo e pur niang'. Niang' koro nigi pesa kendo kembe wabiro kawo nienge osebedo mang'eny e Kenya ka. Omiyo wakwayo jopur duto te kaka koth chwe ni gidonj e puro niang', giket fertilizer maber, kendo wakwayo sirikal omigi fertilizer kendo wa make sure ni fertilizer odonj ne ng'ato ka ng'ato mapuro niang' e Kenya ka. Gi kanyono nyakwara Mogajwang'e mochopo e giko mar mi weche manyien adimba kaka ne gimolo mesa mar kawo weche manyien Radio Ramogi. Tudri gi James Rabala ka obiro molo saa 10 mar biro yudo weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuch.